fundamental freedoms. Okay, Charles, ang'o makoro nyaka timre sani mondo mi jopiny gi polis oti kamoro achiel? Good question. Jopiny gi polis tiyo kamoro achiel. Joma owach gin activists. Jopiny gi police are working closely together. And ji mang'eny kata mana ojiro ni sani kobedo ka ng'ato buoge ka. The first stop en ka police. And that is why I'm saying the police and the public to tiya maber. But owache mok ber. Ki owache ahinya, we are agreeing ni police moko timo marach. Kata an police kosona. Ok ni kata an police okosna. Police kosona pile. Gi kosone wedena. But those are individual people. And we talk to them. Wawuoyo kodgi wanyiso gi no mae ok tim kama, mae timo kama. So gimanyalo wacho en ni ne wachako gimoro ni community policing. Community policing ne en ni jurisdiction ka jurisdiction nigi crime. Like kadhi gwengu, kadhi nyakaji. One of your biggest problems in kuo between un gi jolang. And therefore benu ng'eyo ni roots mage ma jolang oluwo kata roots mage ma jo uluwo kadhi kwelo kalang. And through community policing bedni ji osebet piny e gwenge, chief, assistant chiefs jogweng. Kata ma ji owinjre ni ginyalo kata mana timo chon kabisa. Ne ji rito dhok. And ne ji tiyo in shifts. Ng'ani ni biro tiyo chakre sama kama nyaka sama kama. Ng'ato bet at a vintage place kata ni mana eyo to ging'iyo cool. Ni to dibed ni ng'ato nyalo dwaro kawo gimoro. To ka ng'ato temo kwelo to gigoyo tung. To jogweng winjo ni jomoko nyaka beno donjo kamarach. Ji konyore kamano. Community policing dwaro ni mondo o manage conflicts. For example, idwaro ni mondo ji offense puothegi. Ka ji offense puothegi wan gi yore ma ji luwo to biro konyo dher ng'ato kata mano ochodo kamoro ok nyal donje puothi niwach ifence puothi. Idwaro ni mondo ng'ato offense dalane, idwaro ni mondo ilor dhodi, ilor ne giki. Those kind of puonj makamago form part of community policing. Community police themselves. Nwach kata kokel ng'ato gwengu OCS kata officer in charge of the police post. Orubenu ng'e, en Kamau, en Cheriot, en Onyango, en ng'ama kama. Mondo ung'e ni ng'ano matiyo gwengwa ka. So the moment mung'eyo police go gi nyinggi and you interact with them, it's very difficult. Mondo gibi gi harasu kata mondo cost in wach gitimre nade ging'e. Omiyo police is important to the public mondo gi provide protection. Mane omiyo nwang'o ka seche mang'eny kata kopo ni utero police kamoro kaka kane yawo police stations manyien o promote police posts. Inyalo paro ni ne wagolo Kanga, police mag Kanga general duty ma oduok mang'eny ka uniformed police, Kenya police. As to post stations mag Kanga go no lock police posts. Inwang'o ka jotelo mang'eny kata MPs biro ni wan gwengwa wan gi police station waonge mtoka. Gidwaro mtoka mondo police ni okonygi in terms of what? In terms of patrol. So inwang'o ni sometimes gima koro kelo shida ka thurwa ka mwae johero chwaka nyaugenya. Koro ka ji chwaka to koro police be kubiro to koro kar mondo gi patrol gi geng weche mag maundu tinwang'o ka gihero dhi kachwaka kucho no giyude gimoro matin. But kachwaka kuno bende joma nie lony mar Obila wacho ni achwaka go are not good because jomoko kosedhi kachwaka ka gisemer giduogo ka gileo jokuoge mako gi nego gi tongo gi koro promote crime. Koro mago bedwa ni mondo bed controlled. Nchi neno ka issues mag drug abuse, alcohol abuse kelo weche mang'eny. Koro those controls dware. But now the problem ni kopo ni police nyalo dhi to mako ji adieri to tero ng'ate cell to tere court to go a fine to is okay. But ka koro loke kare mar juoko odhi kuro okawo mana pesa to dhi to jogi to weyo
mago gin gik makelo image marach. But through community policing, jogweng' nigi right mar dhi wacho na pana, ok wadwar ofisa ma kama. Wacho timo kama, otimo kama, otimo kama. Lakini ka police be nyala timo tije maber, mo make sure ni there is security e gweng'. Ibo nongo ka relationship mar jopiny gi police biro bedo mana maber. Jopiny mang'eny be ing'e ni timo, like akoro mama nachwako kong'o. To kong'o ne puonjago imoterago e school. Kitoya agul mare ma ipuko konge. To eno makosa to timo, but eno feel ni koro itieke e ground. Owe kaka nyathine biro dhi e school. So gin small conflicts manyalo bedo resolved.